Waka intiere Kanyamedha, intie gwenge mage mantie kaunti ma Kisumu, intiere Nyawita, Ubunga, Manyata, Jokonalejo, uduto untiere yo machalo nade. Aridra kendo piny mwalo mano yo Nyalenda B, Kachok, Oboch kanyo ka untiere Kilo, Mama Safi, Five Ways Nyalenda B kanyo kuchomo Nyakadunga, wachome Uruyo Kisian kanyo ka untiere yo Ngalo, Obambo, mantiere gwenge ma Kisumu, Karateng, mago gwenge mantiere Utonglo kanyo, Kanyamedha malo kuchomo nyaka malo Kanyakwar Got, Mamboleo, utiere Kisumu East Central, Seme koso untiere Kolwa. Intiere gweng mane kamoro amora ma intiere okni machiegni cheni maru piny, kamoda mana twak kendo ka warango mana gigo mosebedo katimore, thuond weche mosebedo ka wan godo, mane gimomiyo warwaki cheni maru piny. Kama olosi odiochieng' ma kawuono, welo mag duond buche kaachiel koda duoko e odira mokalo kod juma ma wantiere ni chenro chalo nade. Chak mana miwa pachi kochako sani nyaka saa 2 mang' watieko twak okinyi ma kawuono. Mana mondo miwa parni ni nyalo tudri kodwa achiel kachiel e Facebook kacha wantiere live, ikonwa ni yudo yo machalo nade, to pachi en mane kotenore kod welo ma osebedo kadhi nyime. Wami thuolo e chenro ni mar Rupinya kora Monge Jwang', mana mondo mi gochnwa kendo imiwa nonro mari nyaka sani welo osebede yo machalo nade. Ang' imiwa mana thuolo mana mar konowa matut e chenro ni mar Rupiny, kama wachiwo kodi kendo waringo kodi achiel kachiel ka wakoni weche manyien mosebedo katucho e counties mopogore opogore, ahinya counties ma Kaluo, ma wakano wadhi miyo pek county ma Migori mane welo mag duond bura mar ODM otimore odiochieng' manyoro, county ma Homa Bay kama ne ohike mano manen jambet mar piny Kenya piny Qatar mano Paddy Aenda, kama siasa bende notimo cathedral ka wanyalo wacho odiochieng' manyoro mano e iko mare mano timre e dalane mantiere Kasipul Kabondo odiochieng' no manyoro, kama ogaye mar ODM kod kweth mare duto ne ochopo kacha kaachiel kod ote mar jatend piny Kenya mano som kanyo kod manyawacho ni jadito e duond bura ma kanyakla mano coalition party mano mar Azimio la Umoja One Kenya, mano Rafael Tuju mano somo ote mar jatend piny Kenya odiochieng' manyoro, kendo kaachiel gi jotelo mamoko mane ochopo kar kacha. Mago kod mathoth wantiere ka wada mana rango chal mar weche mag siasa kotenore koda welo koda duoko ma osebedo ka donjo. Tudri kodwa kochako sani SMS line maro en 323 mane yudo wakacha SMS 23 Facebook wantiere live, donj mana kanyo sani kikonowa ni yudo eyo machalo nade. Machiegni e chenro mar Rupiny twak mokwongo nyinga Cleophas Oluoch ka ntiere kod wendo mabende wadani omoswa okinyi ma kawuono machiegni. Asante. Kama na thuolo ni mondo chaki ulri ni mana ne nyikwara Monge Jwang' Nation. Asante Cleophas. Iluonga ge ang'era ni Nation Odongo, gwenge mege Homa Bay, aseyo Kanyada. En thuolo mara mabiro kawuono mondo mi wang'i kaka wanyalo wacho weche madhi pa mar siasa as long as nomination is concerned. Asante sana. Machiegni ahinya Nation. Nyakora Monge Jwang' Nation en janon weche mag siasa kendo da mana rango chal mag weche mag welo mosebedo katimore e alworawa pinywa ma Kaluo, kendo ka warango bende pinywa mar Kenya gigo duto mosebedo katimore mano komako duond bura mar ODM mano mar UDA gi duond bura mar Wiper kaachiel kod mamoko mosebedo katimo welo ma opogore opogore. Machiegni wada mana mondo achaki juma mokalo wadachako gi duond bura no mar ODM Nation. Ntiere welo mosebedo katimore county ma Siaya, ma Homa Bay kaachiel kod mano ma Migori mano timore odiochieng' manyoro. Odiochieng' ma kawuono duond bura mar ODM gotache county ma Kisumu. Korka kori duoko mosebedo ka donjo, welo mosebedo katimore county 3 maseluongo mano ma Siaya, Homa Bay kaachiel kod Migori. To nyamo mabiro timore odiochieng' manyoro. Inyalo keto gi e ratil mane? Iseneno gi ka gidhi e yo machalo nade? Ka keto gi ratil mar arrange mar achiel nyaka par, ODM osetemo wan kia kikora kiko pe kata party mamoko mawuoya ba wach kaka ODM timo welo margi to gin kata margi ogi timo maber kata margi pogi chako timo. Koro kono bende ng'ato wuoye ni ng'ato timo marach to poko neno ni miro mari dhi nang'o. Koro an ki party entie gimoro amora kitimo nyaka bed gi makosa mo nyaka bedi kendo ber ne be nyaka bedi, lakini ka reny gi narrative mar achiel nyaka par, ODM osetemo yore te maber mondo mi gitim welo e yo mayom maonge koko mang'eny, kendo wach mar ariyo bende magitimo mondo mi welo dhi maber en ni koko obedo reduce ki compare kata gi party mamoko kaka timo margi. Koro anyalo miyo gi 8/10 kipacha. 8/10. Ang'o maketi ikel imigi 8/10?
ka irango welo magisetimo. Welo magisetimo an gima du mang'eyo ng'eni party primaries mosto ka party timo in area mag iluongo ni their stronghold. Giwa mane wachore ni komi party no to in gi stand a lot of big chance mondo mi bed elected on the national elections. King'iyo achiel kuom gima party mar ODM timo, mokwongo achiel gitimo gimoro ni direct nomination magitimo through consensus. Gidhi e ground gitimo very good research gineno niya ground nie ngama pek kae en ng'anie. Koro achiel kuom gima gitimo gidwoko ne joma ne osechulo pesa mar nominations ka. Koro jomoko bi ywak bang'e ni yani omawa pesa. Kato mar ariyo gikelo koko moro ma ni supporters mar maybe this party or maybe this candidate gore gi supporters mar the other side. And then mar adek bende gidwoko piny sana kuo mar ombulu. Ng'eni ji neno ka for example ami example mar kaka UD otimo margi. Iyudo na ka jomoko maybe ballot papers biro ka moko already marked. To gin margi gitimo in a digital way. Ma tek sana mondo mi ng'ato compromise. Kata digital no nyoro mano jachung' komno mar jodbura ma county Fatuma Mohamed e county ma Migori. Ne ywak ahinya kowacho ni okwale kendo. Owacho kata higa ma yiero mokalo mar 2017 bende ne okwal ombulu mare welo mag ODM. Iwacho ni kuoma kamagi ok bedi kata bede e lony manyasani. Ywak to pod en mana ywak. Ywak to pod en mana ywak ng'e maber ni gik molos gi lwet dhano. Koro they are prone to failure. To ng'eni but wang'eyo ni extent mane ma gigi osebedo ka tiyo kuonde mang'eny but mine is one of the area motiye to wasebedo ka ji ok osebedo ka ywak ni en gino nitie kaka obedo compromise. Koro mistake achiel maybe gadget nobedo a bit faulty lakini bende ng'ato pok confirm owuok e duond party wacho ni gine en adier ni en kamano kaka wacho no ma ok nyal wacho ni gine en adier ka ng'ato wacho no lakini still IT field mar IT en gima loso gi lwel dhano. Koro failure of course en part of the process. En ang'o mamiyo ok inyal miyo ODM apar ewi apar? Apar ewi apar ok nyal miyo ODM. An mokwongo an ODM. Ng'ato nyalo paro nyalo miyo kata apar ewi apar. Lakini ka wadok adier mar wach kaka gitimo nomination margi moso e direct ticket. Nitie jok mane nigi ywak moko niya kudwa dhi miyo ng'ato direct ticket. Let me say ne wadhi chung' e kom mar MCA kata Homa Bay Eastward. Then one 10 supporters or let me 10 aspirants machunge komnie eber kuluongo uketwa piny ni yawa gini en kama ka ng'iyo kaka research mara chalo wano ni ng'ani ema nitiere ongala mambere mondo wana ni mondo kaber to miya ng'owa omiyo tiko mar party to gima jogo dhi timo marach koro ni nitie jomoko ma iluonga kamano to iwe jomoko oko. Koro gini iluongo ni consensus en gima nyaka ikel ji te ubede board wawinjore kanyakla mok ni bang' ng'ato wuok ni yani gini okel wan ok oluongwa gini okel wan ok bedo consulted supporters wadhi nyiso gi nang'o ng'eni nya bed piny inya manyo kaka nya dok iwuo gi supporters mag ni yawa gini oseluongwa en kamae ng'ani omiyo otiko. Koro kwe mar jomoko babar gi bang'e cha odok piny. Koro mano gima achiel kuom gima miyo aneno ni mondo ok anya migi apar kwe wi apar. Then mogik king'eyo kata example consensus moko iwacho ni yar ng'ato example nyalo bedo gi app ndiyo lakini ber ka moko bende nitie moko mar not that clear app anyalo kipacha neno ni mondo ka ber tek dhi e welo nikech gini en gima is oko ka pesa mang'eny bini sani gikete en tire online. Koro ok en gimoro matek kuom party moro miyo tim mondo at least welo bede yom kendo yo ma kelo kwe kind jochung'. Ka irango nitiere counties mamoko manya wacho ni duond bura mar ODM otimo welo mana e kar chung' od bura achiel mano county ma Migori. Suna West ema ne oyudo kar welo mane otim kacha kanyo kar masani mane opita Masara kaachiel kod jalupne ng'ama oluwe machiegni welo duoko mane owuok odiochieng' manyoro mano bang' welo mag ODM e county ma Migori kendo jalupne mano Joseph Obiero mane oyudo bende 8,000 gitegi ne 8,000 to koro pogruok mana 100 kura madero 100 kende. In fact kata kuponi dhi yiero sani to dibe kata ni ng'ato yombo ng'ato gi kura achiel man is enough for mondo mi ng'ato miyo obed gi teko e control mar party. Wadang' ng'iyo kata maybe yiero mar 2013 idaneno ni pogruok mane nitiere kind Uhuru gi Raila ne kura 8,000 kende. To mano with a national mano we are dealing with numbers making millions
of votes. Kora pani that small difference ema wangi siasa ni ngano go ngani give this kind of a small range. Kirango kata thuolo matin ma owe kanyo no ka gichomo yiero kaka jal machielo ni wuok or ni chung kar kende ko wacho ni embe yiero ko timre yo makare to gi chung kende kaka wacho ni ngamo chung kar kende independent ipano dhi kelo pogruok mopogore e county ma Migori kata Suna West. Sani neno ngato nyalo kawo advantage mondo miyo ngeni ya idhi ng'iyonia an chiegni dot hol sana koro mano gima nyalo motivate ng'ato mondo miyo odhi oringi mondo miyo omany kata supporters from other areas mondo miyo oringi at least o marshal a lot of support but in most cases jomo yombiga in a very big range ema giwacho ni gini obaya koro apani ng'ama chal kamano still opportunity a lot of big chance mondo miyo o clean seat the next time if I could be his advisor on his side I can advise him you can go for it but also on the same case maybe unless ni party ni you had a very strong force on the ground wala ni mondo work together mondo mi ngato ni support mondo mi mari diangelach we'll see where to place you mana ka not imore ginene party no not make Mombasa aero sana ka jogo to maber ginene jogo ne ntire one on one race and 50-50 koro gi bedo piny mane kami wacho ni koro wabedo piny mondo watim gine yo moro maber iluonga do piny ko ni ginie en kama waran mondo ibed kodwa kama iwene ngani to in wadhi timo ni gini mbele kama kuponi mbele ka video maber mabe hope ni maybe things can be good mbele ODM ka wacho county ma Mombasa wantiere kod janeno mara Ramogi TV matiere Facebook acho ni jo Mombasa one locked ahinya mano Irino Nyango mano mantiere county ma Mombasa acho ni wang'iyo mana kaka jo nomiya gi nomaya church mawuok e county ma Migori nomiya koda nomaya mago jok mantiere county ma Mombasa giwacho ni girango mana weche mantiere county ma Migori wacho wach makare mantiere county ma Mombasa wach winjruok kata chiwo consensus e duond buche mopogore opogore para ni yo manyien monego bedni kawo duond bura mar Jubilee onge welo modhi timo achieng' mar dhi debe en mana wach mar winjruok ni en gimoro makare mi paro ni dhi konyo duoko piny tulo maga duond buche e kinde gi mag welo en gimoro makare en gi berne kinde bende gi rachne bende to kuponi ng'ato dati machal kamano kaka party tigi machiel a lot of things magino bende gi consider mondo mi gino dhi mbele maber one wang'iyo kaka wacho before ni ket jogie ji ariyo gete the same case aero tiyo gi example ma Mombasa nikech Mombasa kanyava mane kama siasa na mar no bed bill sana ang'e what is going on the ground mar Mombasa jogi no luongo this aspirants temo keto gi piny wacho ni in fact they were just main two contestants mantie ODM party to ODM party mampod bine peke giene en Donam Chumbi mano moting'o jaod bura masani Vita Swamad Sharif Nasir kachiel kod machielo ma Jawala Shabal Suleiman oketo jogi piny okon ginia gini untiere mbi untiere 50-50 ama 40-60 mano pod difference mathin sana watimuru kamae wabedo piny mondo mi at least ang'eni koponi ng'ato supporters gin jok ma mondo mi contain gi tek kupo ne oyudi ng'ano yombe to obvious gidhi wuok ng'ano mawa to mana achiel kuom gima dhi kelo rach sana odhi keto ji ok dhi participate e gombulu at the end of the national elections ji dhi boycott koro mondo mi to avoid such kind of things I'll really go for consensus koro en gi berne mang'eny sana one okelo kwe ewi jo party and also the supporters then mar ariyo rachne en kama koro maybe kuponi otime to one of the party or ama one of the people okobedo ama some people nikech komnya ber kana magi jo lero ang'wen abich to maybe luong ji ariyo to mamogo odhi owen nikech iwacho ni un pek maru ok en tire malo jogo bin jomine neno they can make a very good difference ka gidhi gi makore kata ka gi supporters mag gin godo nyalo bring a very small big difference at the end of the day winjruok kata consensus machalo kama biro mana bang' ka osetimo mbulu mar paro kata mano mar opinion poll iparo ni itime yo moro ma uyanga kose en gimoro ma nyabedo gi chochni kata midhiero moro amora mar chilo mar mibadhi nyadonje iye kae ma mi ng'at mopogore utiko to mano nyabedo machalo nade duond bura moro amora koro mano wuok kata korka kori kaka bedo ja kanyo mara ODM koro kirange korka kori weche gi ka koro mako kata duond buche mopogore opogore nyabedo Wiper masani chiwo tiko ne jok moko bang' ka gisewinjore ni ng'ama nigi mbi moingo nyawadgi machalo kama mibadhi nyalo bedo ka koso omenda nyamoro nyabedo ni lwedo nyaka gwenyre mondo mi kwan mamalo ngeni dhano ngeni
dhano ng'eni wach ne tek sana dhano en ng'ama nyalo bedo compromised the same even ka computer manyalo bedo compromised koro dhano to koro ng'eni gigie samoro ji be nigi par mang'eny wacho ni ng'ato kan biago geta onyalo paro gi ni I have this plan A, I have this plan B, onyalo paro ni anyalo dhi e ground achiemo no mawuok gi jo go ombulu ko jo ombulu otama ni ogida winjo yo moro maber manyalo kelna support mbele kae ng'ato nyalo ringo mondo odhi e party ugi party ni tim mabro ginie koro ng'eni dhoni ato poka winjo sana e duond bura mar ODM lakini ng'eya be ni en gima dhi mbele kendo timorega ng'ato nyalo dhi ma kata ng'ama ne onge support sana e ground mang'eny omi otiko to kapara ken gima nyalo bedo par maber mondo mi party otim mano dhi kelo odhi ketho kata nying mar party mokwongo odhi ketho management mar jomo chune yiero mar party to kendo kata mana party leader and nationally all affect someone's image sana and reputation gigi te timore kono mana kaka isewache kanyo ni otimore piny mar Kenya e kinde malach kendo mano parona mana ni sani owuok e kinde mag Pasaka to mana siling 30 nomiyo ruodhwa ondhogi kendo nomiyo ogure msalaba jogo duto mana nitie chieng' ndalo Pasaka o mana Judas ne omi mana siling 30 mano siling 30 mano chiw kanyo to no ndhogo ruodho Yesu Kristo koro in komi siling 30 inyalo timo ang'o achak mana kodi obado inya timo ko siling 30 komi sani inya ndhogo Yesu kosi nyagolo sadaka kosi nya chiwe yo machalo nade mane penjo maduong' mwapenji kawuono ka omi mana gima chalo kamano nikech wachre ni nyaka sani nitie jogo manya bedo ni chiwo omenda mondo mi giyud kwan mamalo e ombulu mar paro ma ichiwo mano kata opinion poll mana mondo mi gibede nyim jowetegi kata gibed mbele giyuda thuolo manyime ma e kindegi ma ji timo welo penjo thoth kendo gik ma umedo oronwa kawo mana gi buok nono ni gik ma kamago osebedo ka timore e counties mopogore opogore nyakwara Mugia Jwang' wantiere kae mana mondo mi warang welo mag duond buche madhi nyime wang'e maber ni jofwambo magwa go tache counties mopogore opogore e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono wadhi miyo pek kaluwore kod welo ma duond bura mar ODM matimore e county no county ma Kisumu wang'e maber ni oting'o kar chung' od bura kaka Kisumu Central wan gi Kisumu East Kisumu West wan kanyo gi mano ma Nyakach wantiere mano gi Manyando wantiere gi Moroni wantiere gi Seme wantiere gi mano bende ma wanyalo wacho ni Maseme odiochieng' ma kawuono report ma wayudo en ni onge welo madhi timore kanyo mano e kar chung' od bura ma Seme kendo jaod bura ma kanyo masani wang'e ni en Laktar Nyikal James Nyikal kawuok kanyo kar od chung' od bura ma Kisumu West kanyo bende okete thenge onge achiel kuom duond buche kata kar chung' od buche ma jogi dhi laro kaka machielo bende wang'e maber ni Kisumu Central nitiere kanyo kendo idhi go ombulu jaod bura masani mano Fred Ouda mantiere kanyo kachiel kod komno mar Kisumu East masani jaod bura en mochung' kar kende mano Shakil Shabir masani bende podo onyalo dogo chung' kar kende wang'e maber bang' welo makono dhi ng'ama dhi ting'o bandera mano ma duond bura mar ODM kamano ma Nyakach wantiere gi Aduma Wuor ma bende dhi laro kom machalo koda mano e county no ma sub county mano ma Nyakach mano kar chung' od bura ma Nyakach ka wan gi Koyo mano ma Muroni dhi chung' kanyo kachiel koda Jared Okelo mano jaod bura Manyando madhi chopo kanyo ka Kisumu West wang'e maber jogo mano oselieko ni dhi laro kom no gi duond bura mar ODM mano en Rosa Buyu masani en jaod bura ma county ma Kisumu kaka machielo bende mano ma sani en jaod bura ma Kisumu West John Olagaluoch pod dhi laro kom no gi duond bura mar DAPK mano kane osewuok e duond bura mano tere e bunge mano mar od bura mamalo kane odhi chung' ne jogo ma Kisumu West mano mar Ford Kenya nowuok no donjo mano mar DAPK odiochieng' ma kawuono wadhi ng'eyo ni ng'ama dhi laro kom no gi duond bura mar ODM Otiko Nyalodi dhi chiw ne jok machalo nade county ma Kisumu mago duto wadhi mana ng'eyo bang' winjo duoko mag welo madhi timo odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa oke sub counties gi duto kendo wadhi bedo ka waringo ka wakedo kendo ka wakelonu weche manyien kaka gituche counties kaka gigi te timore wantiere kod jafwambo marwa Jael Lieta manie county ma Kisumu gi nyawadwa bende mano Millicent Adhiambo gi jogo picha mantie kanyo James Jeff jogi duto dhi kelo mana pichni maler kendo waneno chal mar wach mantiere county ma Kisumu ile kwan ombulugo duto
mano tombo ya Labour College odiochieng' ma kawuono, kendo wang'e maber ni ka otieno donja ni wadhi yudo jogo mayuak, jogo ma umor, jogo man gi ng'ur mopogore opogore. Chenro en mana mar piny ka wadhi nyime, wantie kaka Karamogi TV mondo mi wakelni gigi e yo maler kendo kaka dwarore. Gima duong' en niya, ne wapenjo kacha chieng' moro ni ang'o motime. Penjo mantie kacha cha kendo duoko ma ochiwo kacha en mana ni chama oluoke, akia ang'o moko timo, gik ma kamago. Ywak ma kamago wageno ni kata kawuono pod gidhi mana nyime. Udhi wacho ni jok mage moluoke kaunti ma Kisumu. Miyo mana pacho piny kacho kukono ni ati kaunti ma Kisumu ng'ama kama oluoki kendo koro nego duog mana orang gik moko monya bedo kotimo mopogore opogore manya konyo oganda kadiponi siasa oseng'udhe oko. To bende Nation, Yes. ka ogoli oko e welo mag duond bura, tiende ang'o? Inyalo dhi nyime bedo jasiasa koso mari gi siasa koro rumo mana kanyo nikech duond bura miero okomiyo tiko? Luwore gi maybe gima ng'ato dwaro e ngima, nitie jomoko ma lose hope easily. Inyalo opt ni mondo koro gino kichung' kendo iwa support candidate maybe moyier. To nitie jomoko bende maparo ni ania gini otime lakini ok otime kaka nadware, an gi apanda. Kech ng'eni gima ng'e maber, an asechung' e kom mar siasa, kendo ang'e gima kopo ni dhi e kom e race moro amora, ting'e maber ni yani gini dhi win kata ok idhi win. To kata bing'e maber ni yani gini dhi wuok maybe udhi wuok 50-50 kata diombi matin. Koro nitie jomoko manya paro ni yani maybe gini ok otime yo moro madwar kaka napare, duoko obiro kaka napare. Kata maybe nitie jomoko mawacho ni ege donjo e race late mane ginyalo timo gimoro kale de bedo migi time. To koro ka ng'ato paro ni maybe en gi resource maber kendo en gi time, monyalo maybe take that time after nomination mondo ochung even independent or even using any other party mabende mano sani ok nyalre. You can only go independent ama iweri out of that race. Koro kinyadhi in that way, hapa ni ng'ato nyalo pod bedo gi chance mar mondo mi odhi mbele, maybe obed oyiere kata komoro. Mana kamano nyakora mwe yuang mecho kata koso yudo otiko maduon bura ok tiende ni giko ni mar siasa chopo di thuolo machielo mar chung kendo mar rango gigo ma opogore kendo mana kamano wadhi dhi nyime kod twak kendo ka warango gigo matimore duon buche mopogore to ahinya wadarango chal mag welo ma counties ma osekalo. Warango kata county ma Siaya, mano timore juma mokalo ma Homa Bay kachiel kod mano ma Migori. Gima senokane kanyo tulo osebedo kawuok e moko kendo tulo moko ne chiegni wuok e welo moko mokalo mane ogeng' gik moko machalo koda mago. Ka itemo rango chama kata duond bura mar ODM ka duond buche mamoko, koro warango nyaka duond bura mar UDA, gigi te osebedo nyalo bedo ni nitiere rem machalo nade mar neno ni ka welo makamagi timore oganda obedo kod horuok kachiel kod bedo kod kwe e kinde gi duto mag welo. Nation, an gima nyal kono ni jogombulu kata sabran megi mar candidate mora mora kopon ji dhi e yiero gini ok en gima idhi gombulu kanyo mebende thoth ne yor ne jogie bang' gombulu no in ng'ama idhi bedo written off. Kopon ne ok intie negotiation table, you are the menu mari dhi rumo gi kanyo. Koro maybe ok apar ni onyalo bedo idea maber mondo mi support kama kara jogo ombulu okaw gini ni ginen mar of life and death mago poni ng'at gimana gidwaro chako yier to en gimoro mabedo ne gimarach, ok en gimoro ma nyalo dhi maber ne ng'ato at the end of the day. But kata king'iyo bende kaka party timo nomination margi, gima kelo gi thoth gi ahinya gini mondo be party, for example, awach ni example, let me say direct ticket mana ng'en achiel kuom gima kelo ywak sana e gwengwa me Kaluo sana yo mar party. Achiel kuom joma party bende ng'iyo we kata apart from being ng'ato nigi votes adi monyalo kele table ama support mar mango the ground according to kaka jogo setimo maybe nonro giro ni ng'ani en pek ne chal nade. Jog ng'iya other things, ere kaka osebedo ko participate e bura mar party, ben ng'ama osebedo consistent ni pile ka pile, let me say ka party involve e gimoro en ng'ama nyalo luongi to kendo support party mora mora. Party nya support in many ways by being a life member, is participate in their national activities, volunteer works, and let me say even also party, if a party calls for solidarity unity call, you can niga pile ka pile. Koro mana achiel kuom gima be party ng'iyo. Then also consistency. In ng'ama isebedo gi party for how long? Your loyalty, has it been tested? Isewuok e party ni dhi ire moro ni kende mar no yombi, iwuok e party ni dhi ni kama koro itime maber aduo kocha. Kiro ka party koro sani koro chung maber iduogo ir party. Koro mana achiel kuom gima no bende sabara bende ng'eyo maber ni ng'ato ni yawa. Kata ka ywak ni osebedo gi party ni nade.
Koro ok en gimoro maber mondo mi ji okaw gini ni en gima nyaka timre ne ng'ato mondo mi ka maybe life odhi mbele. Wadhi mbele gi life wa, wabo go ombulu of course pile ka pile, wabro ywak pile of course, kech ngeni always people will people bro dwaro ni mondo ng'at gi magi dwaro cha mondo yier. To we can't have more than one winner. Koro we have to have joma are disappointed and some who are okay. Yeah. Mana kamano nyakora moge juang magi kod mathoth gintie bane Ramogi TV ka. Wach machielo mabeni konwa kata gi Nelson Kasuku entiere kata Facebook live wacho ni Cleo Wagni onge secho ok nyal yanywa Homa Bay to alinga warade debe 9th wanto wacho ni wacho moro kanyo ma kwanya somo wang jowi Maramogi erokamano kuom Oti Nelson. Kaka machielo bende Enos Ja Wakinga wacho ni Anenos Ja Wakinga wacho ni rupiny kendo ochiew makare kentiere Kindu Bay Karachuonyo. Welo mar ODM kom mar gavana pod otama winjo gimomiyo wanga ne omi Otiko Nyalodia lerna uru wachno. Mago te mano wacho ni waonge thuolo mar lero mano mana chama dhi mana neno kaka olero kuom mathoth inya yudo kacha e mbui mag giduto gidhi mi yo makare. Kaka machielo bende wan gi Sam Oyuyo wacho ni mar ywaya Tingera Siaya County Sigomre ward wacho ni nopong' gi mibadhi kendo wach 6 piece ok bi nyalore. Kelo wach 6 piece mane milando kod jotelo mantiere e gwenge ma Kaluo korka kori iparo ni gimoro ma dhi nyalore. 6 piece ni ka warange nyaka wantiere gi duond buche mamoko mantiere kwethno mar Azimio la Umoja gin gi thuolo machalo nade mar yudo telo ka 6 piece ma kore lando because 6 piece Azimio. Maybe Baba no refer to 6 piece in Azimio kata 6 piece in ODM. No wacho ni ODM kendo no wacho ni ka waloso wacho ni ko wacho ma to wacho ni ODM wacho ni MCA ODM MP ODM odhi kamano nyaka president mano jatend piny korka kori paro ni odhi konyo koso dhi duoko chien koso dhi kelo midhiero machalo nade e riwruok no mar Azimio la Umoja. Mano koro wach mar 6 piece. An kipacha an kang'iyo kipati an ja party kendo ifara sebedo party for very long I'm a life member mar party to an kang'iyo kipacha sani ng'eni kata boni Baba dhi bede kom to kik expect mang'eny ni we respect much ni koro Nyanza emo koro dhi gero to piny mamoko ok dhi gero. Jatelo mar piny en ogero kumoro amora to gima bede maber koro maybe the piny no dhi okelo mabede Baba be mokelo fought for this is called devolution. Devolution timo gima duong' sana e counties mana prefer ni ka ber to county devolution alone kende nyalo miyo county ogerre kendo ma dhi ngala moro maber ni koro gik mang'eny be from health education gik mang'eny sana obedo devolved. Koro aparo ni sani gima no be ji ng'iyo sani joma tayo gigi gin jo mantiere kombe meke siasa to mondo mi ng'ato ni mondo ni koponi ng'ato mi ticket ni koro is a guarantee ni en ng'ama dhi bedo maber dhi ta party maber kipacho kana ni en par mo maber. Koro anyalo kun mana jogo ombulu ng'i ng'ato ni ng'anie ero omiye party mar ODM to wan be nitie otati moro manyalo bedo gode pacho manyalo timo gini molo ka nwa par ng'an nya timo gini koro 6 piece o en gima ber sana nikech achiel odhi konyo Baba mbele kucho mondo mi in terms of numbers okay odhi bedo jatelo ma powerful en gi kombe governors ng'eny kuome to gima bende wacha wang'e kendo en bende ni wang'e ni Baba kende ni kada kom mare no kende uono wang'e ni wan bende mwalo kae wan nade wago nini ombulu kwang'iyo ng'ato in terms of integrity mare track record mare kata maybe dongruok mare ni ng'ane onyalo bedo ng'ama chal nade. Koro party kende kik wang'i a lot of things kuom ng'ato kwa gombulu. Mana kamano nyakoro moge juang mano luong ma National Dongo lero na studio kinyi makawuono yier jatelo kik yier jal moro ma iwacho mana kanyo ni en weche mag duond bura ma entiere to yier jal man gi iwacho track record osetimo dongruoge machalo nade kor gwenge mopogore opogore. Ne wasingono ni jogi nitiere gwenge mopogore opogore kendo en odhi bedo thuolo marwa makende ka waluwo ni kendo wakelo ripode machalo e yo makare kendo mano koro wadhi tudore kod jofwambo mane koro gwenge mopogore opogore ka wan gi mago mogo tache county ma Kisumu. Wada mana ng'eyo ni chenro nyaka sani kodong' mana dakika machuok mano ka wantie kanyo dakika 37 bang' saa achiel welo osechako e county ma intiere e sub county ma intiere koso pod urito gik ma chalo nade e county ma Kisumu wantie kanyo kod Jael Lieta kachiel kod Millicent Adhiambo gidhi miyo waler
matut e gigo duto manitiere ka nyaka sani nitiere jogo ma osewuok oko kendo gintiere e sub county ma koro ang' wadhie ka nitiere kar chung' od bura Manyakach. En ang'o mabedo ka timore kanyo nyaka sani gik manitiere kanyo jotelo go bosewuok kanyo jin jago ombulu be sewuok michopo kar kanyo mane gimomiyo ne wapenji ni iyudo ayo machalo nade e county mari ma intiere be jogo duto ma ntiere kanyo bo usewuok un jo kanyo mag duond bura mar ODM be usewuok ma uchopo kacha. Wantie kanyo gi Joseph Okelo Oswago wacho ni yo makare, Odhiambo David Kesese Eldoret yudo wayo makare wacho ni it is late. Onyango Kevin Marungu Kanyadoto wacho ni asemo okay makare Ndhiwa sub county is locked. Wantie ka gi Brown Tobias wacho ni Homa Bay County Kindu Bay Ward Nyangajo Village yudo wayo makare. Prince B Wechuli wacho ni yudo wayo makare. Irino Nyango erokamano kwa Mombasa. Kwa machelo bendo Okoth Onjiko Jaunga wacho ni Ndhiwa sub county pamoja. Melza Achieng oneno wa ka intiere ka in Ukraine, ken Ukraine intiere piny ma Ukraine adier ko intiere mana piny mar Kenya kae. Ka in Ukraine beda kicha ibede yo moro makare. Kaka machelo bende Akoth Millicent Nakuru kendo yudo yo makare. Kaka machelo bende Franco Duor Generali dongane no kantiere odakae ko so nitiere onge makosa don mana kanye TV mari mara Mogi TV ka intiere DSTV kanyo do ai channel number 267 DSTV kacha wantiere 101 Citizen Digital kacha bende yudo ai kido bende Facebook live achiel kachiel wantiere kae kod twak nitiere jogo ma osebedo kacha ka wacho ni mano Edwin Ouma wacho ni miwa password no enodo mana password jo Mombasa pod unlocked erokamana inya Edwin Ouma. Kakoro kama wentie sanya kwa Ramoga Juang wada manarango ni jafambo marwa Jailieta kantiere county ma Kisumu kendo ntiere Sondu mano kar chung' od burano Manyakach oyudowa eyo machalo nade. Jailieta kono achiel kachiel ni weche chalo nade kotenore kod welo mag ODM e county ma Kisumu. Nya wantiere na ki primary school mano mabende nitiere Nyabondo Nyakach sub county kuma jo piny nitiere kendo gi ogimor ka giwacho ni chenro mano mar luto mbulo odiechieng' ma kawuono obedo gi ng'ikruok ka giwacho ne mokwongo oyaw kendie moleo kadhi gimoro saa achiel mano mopogore gi saa 12 mar okinyi kaka nowinjo obedi. Kamano bende kinde mabende ni iyaw tablets giwacho ni gifwenyo ni onge MCA kanyakla kod mano mar MP mabende nitie kenden mar senator kod women representative antiere gi jopiny kae mabende biro loso kodwa. Oyawre chako gi nyingi. Nyinga iluongo ni Joseph Obora Aramogi sub location ma Kukuta East. Makosa mantie jatelo wamondo utewa saa 10 wabiro go kura to kwa chopo kata hiro ni nying jumbe onge nying MCA onge okomoro wan gi mine man ka dongo moko tiwa golo mani pien kanendo to kwa chopo kata hiro ni onge gimoro mara madhi mbele kids so yaw sani nying MCA nying jumbe onge koro rani ODM o come out clean mondo gijonda ngoma madhi mbele ka onge yiero to ginyiso mondo wadogwa titijewa okan happy at all. Ani luongane Margaret Adoyo Nyamita antiko guta na kisikul gima timore jatelo okwa mor nikech 2017 notimwa kama kendo sani bende dhano no mondo saa 11 kits ikelo saa 1 gi nus kikelo to MP onge MCA be onge mamoko go to nitie to konwa ni wabiro go ombulu ero ombulu ba wabiro goyo jopiny ywak 2017 no bagwa sani be kori chako bagwa wadwaro yiero jotelo ma wane mwadwaro to chunwa gi ng'ama ok wadwaro jatelo ma wane mwayiero mano to ka onge to kata mana ombulu maduong' onge ng'ama biro goyo jopiny ywak ok chunwa gi gima ok wadwar omiyo jopiny ywak jopiny odagi gidoke mier nekech kura magigoyo onge koro kamano kids go
kok ginyal kelo to jopiny odogo titijegi mano. Erokamano gi nyinga iluonga ni Felix Odhiambo Ng'ele. Wabiro kako gwen kabisa kwa ikore mondo mi wago kura. Kura kwa goyo wa expect nwa chako gi piny. Ma dongruok mar gweng ka maduong' mogik en e lwet MCA. Mar ariyo en e lwet mjumbe. Kor bro idho malo modhi ka governor. To wabuok ka waneno ka system mogol sani e computer yiero man ka wachako mana gi women rep. Mangiso ni MCA ok miwa thuolo mar yiero gi MP ok miwa thuolo mar yiero. Waparo ni kaka mashinde mitiyogo gi mokwongo ka machine okelnwa center, we expect no ayudo serial number mar machine. I've checked the serial number mar machine. Ayudo ka machine ok oket serial number kuome. That is the tablet mwatiyo godo. Serial number ni e box mokete machine. Ma nyiso nang'o? Ng'ato nyalo kao box man gi serial number cha, to kao gadget machielo, tablet machielo mom foreign. To keto e box ni to wacho ni mane box machine mo biro gi that serial number. Koro wakwayo jo ODM mondo gi clarify nwa ni to ka gibedo gi machine kata an gi thumot. To thum serial number bedo mane tok thumani. TV serial number bedo tok TV. To marwa mar ODM makawuono serial number dwa wuok e box mar computer mar tablet, to tablet onge serial number. Ma en ang'o? Wakwayo ni ng'ama paro ni dwa kwalo this election ok wabiye igni abich jokama onyalo bedo mayom kuomi nikech ing'e kama imako kendi chiemo maber. To wan manye wainyore piny bang' igni abich ni wadwa ni wayier ng'ano mwahero mondo lokruok obedie wane ber mbele. To kapo nono ni dwa ketwa chandruok kendo bang' igni abich gi gima neno kochakore kani to ma twadagi. Akwayo jowa ni ka ok wanyal yiero mjumbe kendo ka ok wanyal yiero MCA to gima koro wadhi yiero nwachako yiero Erokamano ahinya. Mano kanyo be kaka iwinje kuom jopiny. Nitiere jochung' ma bende ne waloso godo motelo. Ka odiochieng' manyoro entiere romo e kind jochung' kod mano kanyero Commissioner Santei ma bende nochiwo namba kanyo mar WhatsApp ma bende gitudre godo gi jochung' kapo ni ng'ikruok machalo kod amendi obedo. Gino ma bende jochung' giwacho ni gisetemo tudre kodgi to onge duoko moro amora ma bende giseyudo nyaka sani. To ng'ikruok ma kamendie winjore kata wachore ni nitiere e Nyakach sub county duto te. Ka station machielo mano polling station machielo makatito bende chenro makamendie ochung' nikech ji wacho ni onge picha mar mjumbe kata mar MCA, en mana manoero mar senator kanyakla kod women representative. En wachno ma bende pod wamedo luwo e Nyakach sub county ka wadhi nyime. Erokamano. Mana kamano Jalieta ka iwuok e county ma Kisumu. En wach moro malich ahinya kendo ka wayudo kanyo nitiere nyaka jal mowacho kanyo nitie jogo madongo ma oting' kendo mogol mana APN kendo gibiro nyaka kama koro gibiro time welo magi to mago te pok otimore kaka ne gigeno ni mago te dhi timore. En wach moro ma pod an gi wendo ka e studio mano National Dongo wada mana mondo mi winj pache kendo okonwa matut ni en ang'o mosebedo ka timore. Ng'ur nitiere kae wach mar winjruok mag jotelo koro wawinjo kanyo ni gweng' ma Sondu nyaka sani gik ma kamano pok otimore kendo report machoponwa nyaka sani mano mowuok e county ma Kisumu mano Millicent Adhiambo ni kanyo kendo obedo mana luonwa wachno ka nitiere kanyo Kisumu Sports Ground. Wacho ni okinyi ma kawuono nitie jogo mane chopo kanyo kendo wach mara welo ma duond bura mar ODM pok ochako kaka ni geno ne odhi chako. Maber ni duond bura mar ODM sub county ma Kisumu Central mano bende dhi chopo kanyo. Odhi bedo achiel kuom kuonde mag luto ombulu go maga welo ma koro dhi bedo beach mantiere sub county no ma Kisumu Central kendo koro wacho kanyo ni nyaka sani onge welo mosechako. Ang' wayude ang' watimo yude kata yor simu kata ka ang' wayudo tipo mare ang' wachop ire kendo ang' miwa ler matut kotenore kod welo matimore e chuny boma ma Kisumu kendo waduogo nyaka ira wendo ma watiego kawuono mar National winjo ywak mantiere county ma Kisumu korka kori wach mar jogo madongo makoro nyaka sani koro ituono kata thuolo margi mar go ombulu ne jogo magidwaro onge kendo iketogi e tem mar timo gima giwacho ni ginyalo yiero kata jogo mochung' kar kendgi. Wach mowuok Sondu kiwinjo ma jalo okelonwa inene nade? Asante ni Cleophas. Kipacha mokwongo anyalo wacho ni mano kuma anyalo
take my blame on the party nikech mano kuponi gin joma noseikore ni itimo gini electronic ka gitime ga pile to gadgets gine en beni gichego gi routinely gine ni gini they are really set and ready for tomorrow it can be compromised. Then Mario, maybe there was a slight change in time. Maybe money is something very normal. I can't take it any blame or my right sana. Nikikata national elections de kunyalo bedo. Samoro nyalo chana moko gimoro timre kaka ni pare ni mondo bichon karo chak chon. Unyalo chako ale mo unya chako late. But now gima maybe wanyalo give you time. Sanya ken mosa donjo sareyo. It's still early. We let's give you time. Maro maybe let me say and when you see if they will make any progress or maybe can tiere gimor magede timono me gi law watching at least mono me jo cha gombulu yo makare mono me gini urumo yo mor maber ma anjite winjire jo magombulu kanyo jogi ntiere wan tiere gi juma mokalo nen wach mar password mano e county ma Homa Bay kendo kawuono koro winjo wach mar serial number nyalo bedo ni oganda makata kwethno mar jo kanyo mag ODM onge kod ng'eyo matute kaka kits gitiyo ntiere jogo mone ubeni puonjo kos gima class ka kende jondiko mag duon bura ka nyamone ubeni rango kaka kits makama gitiyo apa nti joma no kao oal party no kao mondo mi ochungi wach mar timo kaka gigitiyo koro ken gimoro moro ngata nyalo ng'eyo kata for example poka neno kata gigo poka tiyo korgi doni anti party koro apa maybe nti joma no megini mane ta ombul madhi mbele Nyanza ni gimi neno ka for example sanie gi take that time ni gitimo gini per county mondo megino at least obed gi kwe moro magitimo gini yo mayot magi moro ma moro ma wuoki mang'any onge gimi aparo ni joma ne gi train for this thing gin jok mar handful koro maybe kuponi maybe gimoro nyalo timore fort mo nyalo timore maybe jogi I don't know if maybe ginima they are not well positioned to find them maybe gikon gima dhi mbele kata maybe ango gima dhi mbele lakini gima maber en gima maybe ginyalo bring to a solution mondo mi gino tiyere e yo makare yaya mana kamano nyakora moge jwang wendo pod en mana national dongo ma watu wago kinyi makawuono kotena kod welo mag duon buche matimore e county ma Kisumo kendo medo mana penji ni anang'o monego bed ni timore ka otenore kod welo mag duon buche ma nyaka sani waneno ka dhi nyime kendo nyaka sani wan gi sub county mopogore opogore ma osechako gimoko bende mapoko chako welo margi mano kochopo nyaka okinyi ma kawuono wapenji mana ni iyude yo machalo nade wantiere kata gi Phil Collins Onyango Kelo wacho ni mar Sori Karungu wayude yo makare Obado Pius wacho ni Rongo constituents wacho ni we don't vote for party wacho ni we will vote for leaders Obado Pius Wodrongo erokamano ahinya kuom wach machalo kamano Sam Oyoyo Sigomre wacho ni wan mashinde wacho ni mashinde no donjo saboro gi nus then police emane tiyo kod mashinde go begin gitiyo e yo makare Winya Koth wan kaka jo Homa Bay iwawang gi Ayany Manyoro wacho ni onge jasiasa mane ma oseyanyo luo mon ma okalo mane kaka wache kacha mano Winya Koth kanie Facebook kanyo kendo kama chielo bende wach mapodwa medo mana penji okinyi makawuono ni welo mano timore county Homa Bay ma Migori kod Siaya iyude e yo machalo nade nitiere koro weche moko bende mora donje ka warango welo matimore duon buche mamoko motenore kod mago maga ODM koro inya bedo jakanyo mar ODM wapenji gigo matimore duon burano mar UDA ka iparo ni gin gik moko manya konyo duon bura makamano dhi e lony manyasani kata tiyo gi lony manyachon manya bedo ni gidhigo mag analog ka gichwalo weche gi mag goyo mbulu inyalo paro ni ginya yudo lokruok machalo nikech odiochieng' ma kawuono gintiere gi welo maginuoyo e kar chung' od bura mopogore opogore asante Cleophas mana achiel kuom gimomiyo samoro maybe anyalo paro ni ka ber to atwa mane ODM nokawo mar keto gino bed digital en paro maber man sana ma ikawo ineno kata for example no case from the comments mekiji giwacho ni gimoko no biro chon koro king'iyo chance mar gik moko mabiro senders maber in a very good time ng'eny moloyo joma complain away from that kwa donje party mamoko ana tiwa very classical example gi party mar UDA nikech UDA nyalo kawo ni na party moro ma obiro motegno kendo miyo ODM run for their money on terms of party mapeke piny mar Kenya kae to anya wacho ni achiel kuom idea mana gikawo mondo migi team party nominations across the entire county and the entire country
en paro maber en gi berne bende en gi rachne mokwongo osave ne gi time mondo mi gin kik bed malach kata bende ji ywak nitiere to ji ok ywag e yo moro malach ywak odok piny sana kaeto mar ariyo ne gitimo gini in each and every county kendo jalup ker mar Kenya ka Migosi William Ruto okawo gini atwa kende mondo mi ong'i ni gimoro amora dhi maber e yo makare to gima rach ni koro ji bang'e koro ji chako winjo ywak moro iandhea ni nitie gima dhi mbele kamae nitie gik ma obedo marked already kaponi kata ka jogo ombulu poko gine videos moko tiere mosewuok kata mana online ineno ka ng'ato ni mondo en modhi obedo yo maybe area moro gitimo gino maber lakini bende gidwa temo achieve agenda moro ni party wani watimo gine yo makare but at the end of the day gino ogolo pinje marach ne party mar UDA ma ok apar ni en gima ne ji bedo godo gi party confidence moro ma ji godo ni kuomgi as long as ni giwuoyo about ni democracy giwuoyo ni in the big party inyalo ng'eyo even from the turnout kaka ji owuok kikompare gi mar kaka ODM ji owuok kata gwenge ma kaka Mombasa ma party mar ODM ok en home ground mare koro mano gima nyawacho kuom party mar UDA kopogore kod mano mar UDA mag welo magi nitie jogo mane owito kombe kata owito thuolo margi mag yudo tiko mag duond bura mar UDA ka warango ahinya e kaunti ma Kericho mano obuko ji ahinya mano mar Charles Keter ka ok oyudo otikono mar duond bura mar UDA koro iparo ni pek mar siasa kata bedo kod mbi kata bedo jalupa jal maluwo machiegni ahinya jalup jatend piny Kenya masani William Ruto kori iparo ni en kwan mage mane ok odhi e yo makare kosi oganda oseloko mana pachgi an kipacha ok apar gantie gimoro mane party mar UDA otiyo marach mondo mi at least ogol jomoko oko to then okel ji manyien gitimo atima nominations yo makare ma mano anyalo puogi bende gitiyo gi less impact mar king'iyo joma gimiyo direct ticket mostly gimiyo joma nitiere Mount Kenya pane en gi agenda moro mondo mi at least joge mawuone kik lwar pinye gi ne nomination lakini gima ng'e maber apa ni jogo ombulu mol gi jotelo ke jogo ombulu neno ka life mar ngima kaka tero gi then bende kod jotelo gin joma pile ka miaka nenda miaka rudi ok en gima jomoko ma kelo lokruok e ngima mar joganda koro apa ni ji mbono kana ji nogoye mano ng'isi ni sani ji ol gi ni wada miyo ng'ani ni ng'ani en ng'atwa kata wada miyo ng'ani ng'ani ng'ama en gi mbi mapek e sirikal no ji ng'iyo ni yani ng'ani no miye kom ndiyo otiyo yo mane kaeto mar ariyo ting'iyo kata party mar kaka jogo no gombulu korgi nitie kata nyaka moro matin sana ka wuok e county mar Bomet mano mi oyombo nyaka ma is 24 years koro mano ng'iso ni at least apa ni ji be owuok ji ok dwa ng'iyo ni wada gombulu nikech ng'ani en ng'ama ike ni nade en gi pesa machal nade ji e gombulu ka giwacho ni wan waol gi jotelo wadaro face manyien mondo mi o take over leadership mar counties kata MCAs post margi the same case why na miyo party mar ODM abore wiyo chiko e wiye par nikech apa nitie kuonde moko ma e ber ka kata iwacho ni ground ber gi ng'ato ndiyo lakini e ber ka wadhi nomination aching gino ko cost a lot inno ka gine tema electronically wang'iyo gini ni watema gini a level ma is leveled kuponi ng'ato yombi aching iwacho ni oyombi gi incumbent because gino atime yo makare yene otime ma ibi nene ino wuon koro mano en gima anani ji ola gi jotelo e yo ma chuok e gigo duto mane otimore e duond bura mar UDA iparo ni paro makamano kobedo e duond bura mar UDA e gwenge ma Kaluo lokruok nyalo bedo nikech sani waneno ni jogo manigi kombego ema pod omi otiko mar duond burano mar UDM lokruok machalo kama ipani kobedo nyakelo lokruok machalo nade e pau siasa ka warango mano kata nyaka sani wangi kaunti ma Kisumo county komno mar governor nyalo bedo ni idhi chiwo tiko Nyalodia idhi chiwo tiko Nyalodia mano kende komi idhi chiwo tiko Nyalodia mano ka warango e county nikech wadhi go mbulu bende e county mano komar ja chung kata nyawacho kanyo ni jaod bura ma county mano woman rep bende dhi go ne ombulu ka warango county ma ombulu ma senate bende dhi go kacha e welo ma kawuono kaito waduogo nyaka piny mag kar chung od bura mopogore kama gintiere kanyo iparo ni en yo moro ma chalo na lokruok nyalo bedo kinato gima pod atemo kono jogo ombulu ni mokwongo ka ng'ato go ombulu ne ng'at mane gidwaro
to ng'eni ng'ani jatelo ni kupono yiere ni ok ni jo party ema maybe wach ni mondo wayieru ng'ani en gi a lot to prove ni uyiera to yiera ne ginie koro adam ngiso ni karno make a right choice to ntige ni wan gi isti mar party wa kata wan man luo Nyanza kucho ma ji to ji odo ni ko gi ride on ni wan jo tene meke ODM koro mano miyo jomoko wiki wil gi tiyo ne jopiny lakini giendap ni gitiyo ne party koro an kipacha par ni gini koponi otime yo moro maber onyalo kelo lokruok maber sana kendo at least koponi wan gi bende wengi manyien en gimoro maber sana ne party en gimoro maber sana ne jopiny ma bende apar ni sani is a good thing ma we need to embrace e gimi an kata wach mar jatend ODM Migosi Raila wach ni mondo wago 6 picture an gi pacha por anene gino ok en gimoro idea maber wang'iyo jotelo ni ng'ani nyati mon mang'owa to wadhi uru kode kamano yaya to kodhi kode ka diponi olose wi wach mar yudo teko kosebedo jatend piny Kenya kowacho ni odwa jogo manyalo miye jogo manyalo jiwe ka entiere od bura kata kendo ni ka entiere e thuolo mar bedo jatend piny Kenya bang' yiero mar dwe mar 8 kotemo wacho mana ni 6 piece nyalo mana konye ka diponi sechopo kacha iparo ni duond buche mamoko mantiere e Azimio gin gi thuolo mane to jogo mochung' kar kendgi be iparo ni gin gi thuolo mar chiwo jip margi kata kony mora mora ne kwethro mar Azimio ka diponi wegi oko luwore kod ka jomoko weyo oko inyalo we ng'ato oko to on paro ni maybe oweyo moro marach koro nyalo dhi end up ni otimo what is called a revenge ma ok nyalo kisiasa ok aparo ni onyalo bedo good idea moro mi jatelo moro tim to aparo ni gima duong' wang'iyo ni kuponi yes baba irwa miyo mbi mbele kucho koro what is next mbino ng'eni mbi to dhi kelo nwa dongruok e gine e alwora magwa nikech ka nawacho before jatelo mar piny otelo ne piny tek moro amora to jogi nigi yo mang'eny ma ginyalo duogo jomoko from other parties mondo mi obed part of them koro kapar ni being ni idea mwakawo ni gin dhi miye mbi mbele kucho could be an idea mwatiyo godo ni mondo mi wayier ng'ato inclined to the party the party beni take the responsibility gitim the right thing at the right time then they will find the right members makata kupone we jogi oko ni gidhi independent they will still support them in the upcoming elections and even mbele kujo kaka baba wacheno kamano nikora mwegajwang mano wendo montiago e studio kawuono wakawuoyo mokwongo sariyo mar okinyi mana e chendo ni maru piny ka waduogo wadarango wach mane jaod bura ma county ma Homa Bay mano Gladys Wanga ma bende laro komno mar gavana ma county ma Homa Bay ne ulieko ni ka odonjo telo jogo duto mantiere telo masani mano mar gavana Cyprian Awiti ok dhi bedo e tende ka ochopo kanyo wacho ni jotend migepe te dhi dala kendo dhi yiero jogo manyien te kete mana ka nikech kodwogo mago pod otenore gi welo weche mage matimore e kaunti zo makaluo mabiro en chendo mar piny to ok pod en mokwongo welo mag duond buche kete mana kaka wadwogo wadhi go touch bende kaunti ma Kisumu kete mana ka nyinga Cleophas Oluoch wadwogo bang' yweyo madundo makawo sani. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Nimondi yudu wenda maralamu kaka skiza code ni dimana *812 *784# *aboro achiel ariyo *abirio. Na hata wewe unaweza kuwa na story wherever you are.
just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakora moga juang mana kaka nwasingo nene ywe wakao mana matin kendo mana ko chopo nyaka sanda kangwen kende kosekalo sario marokinyi wantire kama na mono mi wakoni kendo wakoni gigo duto matimore aluorawa kendo mantire county ma Kisumu kendo kaka nyaka sani wantire kod jafa mara Millicent Adhiambo ang'omiyo wa twake yo makare kwa county ma Kisumu to kane pok wakao yweyo wabinyi mana pacha jakanyo mar ODM wantire ko kawuono kaka janon siasa masani mana mapiyo piyo eni gima dhi nyalore wanga wacho ni kodonje telo jogo mandi tiere tenda awiti te dhi dala en mana makare koso eni gima dhi timore kapok adhi Kisumu adhi mana Kisumu sani apani okaero ga mondo awuone ng'ato aero ga pikit kaka ng'ato wacho ni oda dhi timo gimoro nini kaka opange lakini maybe jopiny bende ng'en ti jopiny moko manyalo kara jasiasa moro manyalo somo pach ng'ato nikech kwang'iyo impression mokwongo kane omiye wanga nowinjore gi jatend jabura machon ma Kathepul Kabondo Yugi Magwanga kano bedo deputy mare to non ti jomoko mane ntiere picha mane ogole picha kanya mantie ni they were part of the agreement. One of them being was the outgoing governor. We had the county secretary current. We have the deputy governor. Mabe these people ntie jo mane gi paro mar di chung to bange to unjo ka wach mar chung mar gidogo lal. Koro akene ngima owacho ni mondo mi at least more voters lakini okana mun mondo wuo on behalf. I believe ni gima wacho no obio tim kaka wacho no even if the coming government kwa biro timo yer manyien wanene joma are there gin jok manyien mar very different from joma ne expect nyalo bedo kacha mana kamano make kanyo ka waduogo iri wada mana mondo mi warangi gino matimre county ma Kisumu waduogo mondo winj pachi bende kod wach madhi e county ma Kisumu. Millicent Adhiambo ka en Kisumu chiew nade mana intiere CBD koso intie gweng mane miyo mana ler ni county ma Kisumu chiew nade to welo mag duond bura mar ODM nyaka sani chopo kanye Millicent. Cleophas wan ka indie descend goyo mbulu mano mapand pierio e Kisumu Central kuma bende oganda no mondo kinyi mang'ich mondo mi ginyal goyo mbulu to kata kamano chenro makamano poko chakore kaluore ni jogo mochung ne luto ombulu ochopo kaendi lakini giwacho ni password pod onge oganda to ni kaendi tanda wuoya arita kwe bende osechopo jogo mochung ne arita kwe gintiere lakini wach mar password ema pod giyuago ka giwacho ni ne gichopo ntie jogo mano chopo sa paro kinyi jogo mochopo sa 12 jogo mochopo chon to pod giyuak ni nyiso gi mana password mana kaka machal gi gino mano neno kata midhiero mano neno siaya kocha chaindi an kod jopiny kan mabende wadang'eyo ni to chalo nade to giseikore machalo nade to negi mondo kasadi mondo mi ginyal goyo mbulu gi yier jotelo magin giwegi ema gidwaro erokamano ahinya Cleophas ne chak na ginyinge jatelo tinyisa nini mondo kaendi sadi to be isenyalo go mbulu to kapok inyalo ang'o momiyo ana mondo ka sapar gachiel amondo ka sapar gachiel to nyaka sani pok kata ngata chielo go kura ka kwangena ngama dhi mbele marach mara password olal mara password ne gich mora kanyo ero koro nti ngama dono go kura kata so dia many bro mi ona bane bro bet pen gima ng'eyo kaponi mane gima dhi mbele ka an nyinga iluongo ni Kevin amor gi dai makawuono ni endi to no amondo kar kaendi chakre sa 11:30 poko nomination poko chakre koro kwang'eni ang'o madhi mbele koso nkech at the same time amor gi nini mubiro ni mar gwede pesa sani koro aonge go kamano ginyinga an Francis Onyango Yengo awa mondo ka to akwayo ni ng'at ka ng'ato oyier jatelo mohero to koyier jatelo mihero kodhi to lande mana kaka odhino to koko bedie kaka last time nwanene mane depe gwere ka makata ng'ama koro noyombo ni koro koyombo obed free and fair mano biro kelo kwe nikech kata baba wuon nowacho ni
jopiny oyier ng'ama gihero. Koro ng'ama wahero ema dhi tiyonwa, to otinwa bende kodhi to tich motere kuchecha kik oyak gi jopiny. Erokamano. To kapenji kapok adhi ir ng'ama chielo, wach moro liekore ni kom mar gavana ok dhi timne yiero kata welo moro amora. In ineno nade wach to ang'o minyalo wacho? Bedo gombo mondo mi utim welo e kom mar gavana mondo mi kaka iwacho ni jopiny oyier joma gidwaro no mondo gavana kanyo be giyiere jalno ma gidwaro. Ng'ato konego mi kom nyalodia kata bed ni otiyo maber to jopiny ka michak idwoko wach e lwetgi kendo jopiny ka madog yiere mondo medo dhodhi otinegi to kawo tiket ni miyo ng'ato ngien. Erokamano. Mana kamano adhi kawo pach nyadendi nyakoromo ka jwang'e mbonyiswa ni to wan kaka joma miyo wamondoga watimo achiel ariyo adek. Omondo ka sadi to bende oseloso achiel ariyo adek koso nomondo mondo mi oyier jatelo modwaro korka odog olos kendo dhi e yore mar manyo. Machiegni chako na gi nyinge mbonyisa ni chopo ka sadi to geno mane ma in godo to ang'o matimore nyaka sani? An gi nyinge iluonga ni Christine. Amondo ka sa 12 to kaka wamondo nwayudo ka gate pod olor kano yaw no nyiswa malongo ni password pod nigi shida. Koro wan kaka namondo ka gimoro amana timo ne podonge keche namondo ka mondo mi atimo ka saringa dhi e tich. Doni sani waneno ka wasepango line lakini chenro moro amora pok ochakore. Koro geno mane ma in go in kaka ni biro ka mondo mi yier jatelo mibado be ineno ka ombulu ni dhi godo chieng' ma kawuono to koponi ok otimore ang'o manyalo timore to en kwayo mane ma in godo? Namondo ka mondo mi ombulu ni ogo e yo moro modhi wang' achiel e yor kwe mondo lweny moro amora kik bede nyaka mar gavana no te bende ogo mana kae jopiny moyier jogo ma gidwaro gimoro ni gidwa chiwo direct ticket to jogo ma osetiyo onge gimoro amora giwe lwet jopiny moyier jogo madwaro. Mane pacho dichieng' ma kawuono. Kama na inyang'na kawo ng'at achiel kendo kawo poni nitiere jalno madwa golo pache e wi wach no endi. Wan ka endi imondo ka go ombulu geno mane me in go tang'o inya wacho e wi otiko manyalodia mong'ere gi dhongere direct ticket to koluwore gi gima pod dhi nyime sani iparo nang'o momono gini timore to en gimane ma igeno ni mondo timre mondo ugo kuru dog e yore mag manyo? Wadwa ni mondo jogo bi oyawnwa station pe wagochi mondo mi wanega ka watimo jodoge tijegi ma kawaida. Koro in geno mane ma in godo? Wadwa ni wayud lokruok. Wan gi geno ma yudo lokruok. Mane gima wadwa timo sani. Wan wadwa telo makare. Nomination me wadwaro makare. Ma fair kabisa. Kik go koko, kik gwe debe. Gidebe rang'eni wang' ni onge debe, kik gwe simu. Mane gima wadwaro. Kodhi matek mbele ka simu wang' ne guwe matore. Dong. Ino ka imondo ka gokinyi sechako chamo nyachachi moro. Imondo ka sadi mondo inyal go. Sa 11 okinyi oyuda ka. To pok oyawnwa gocho. Wakia gima dhi mbele iye ka. Wadwa ng'eyo. Koro wach ilieko ni kom mar gavana ok dhi gone welo kata ok dhi timne welo. Inyalo wacho ng'e wachno kaka kanyo to ber. Kanyo ok wapenge anyang'o timo gik madongo. Ma gik modong' monego timgo we onego tieke wan wakia pinga nyang'. Mana kamano Cleophas kaka ineno no endi jopiny osegolo pachgi ma bende giwacho ni ne gimondo kaendi mondo ginyal goyo ombulu giwal jatelo ma giyiero manyalo biro kelo negi lokruok. Ka in gi penjo moro tinyalo penja kapok waweyo kaendi waringo kumachielo mondo wadhi wang'e ni tang'o madhi mbele e stesend machielo kuma bende owal mondo mi onyal goye ombulu makamagi. Millicent, adhiambo kapok aweyi dhi jal moro wacho kanyo ni ok gigwe debe gidwa gwe mana simbe gima kamano wageno ni ok dhi timore kendo wageno ni Kisumu dhi bedo county achiel kuom counties ma Kalumo ok dhi bedo kod tulo jo Nyalenda mantie kanyo penj na kata ng'ata achiel ka dipo ni iseyudo mana penjo kata moro amora wach miseyudo motenore kod yawo teseno ma Panpieri mantiere Nyalenda Kisumu county en ang'o matimore momiyo nyaka sani pok oyepi kata koseyepi chenro mag luto ombulu chalo nade Millicent? Cleophas okayudi maber nyalo nwade penjo ni no? Mana ka koro inyalo yude yo makare koro ka en gima otenore kod welo kata goyo ombulu ma sani onego bed ni dhi nyime e kaunti ma Kisumu en ang'o momiyo pok ochako kata kosechako to chenro no dhi e yo machalo nade nikech ji opango line kanyo are wacho ni are okinyi sa 11 ji nosechopo kanyo kaka jal man kanyo machamo lollipop kaka breakfast miloso go kanyo wacho ni wang' ok gigwe ombulu ok gigwe debe gidhi gwe mana simbe to ageno ni onge koko madhi wuok chal mar goyo ombulu nyaka sani ochopo kanye?
Gi sani chal mar gombulu onge kuma osechopo gi sama kama antiere send gombulu makani mane momi winjo ka japiny nowacho ni ka gik moko dhi mbele kama endi to gibro nyalo gwe simbe nikech gweyo debe cha to noserumo nikech sani oket walo kata gombulu e yor lony manyasani. Girito gipango laini kata obedo ni chenro no pok ochakore ayanga, gipango lain mondo mi ji oneni gin kod geno mar dwaro gombulu mondo giyier jotelo manyalo loko ngimagi e yore dongruok mopogore opogore mabende osebedo ka orem kokalo kuom jotelo magiseketo. Mane momiyo nowacho kamano nikech gin e lain, kata kamano chenro no pok ochakore to lain to giriedo ka gin gigeno ni gidwa no chakre piyo. Password miwacho ni onge no endi kata ofungu mowinjo yaw godo ong'we yamo ma idwa ti godo mondo mi ginyal gogo kura no endi pok ochopo. Kiwacho ni wach mar goyo ombulu pok ochako, en ang'o ma pok ochopo? Jogo osechopo kanyo koso gigo migo go ombulu go ema pok ochopo kanyo? Kinya miyo mana ler kamano ka chikonwa ni Kisumu Sports Ground kanyo en ang'o matimore? Ni kanyo kapok ibiro Nyalenda mano gwenge ma Panpieri. Nyaka sani en ang'o matimore? Gigo osechopo koso pok ochopo? Koso kata jo ODM go ema pok ochopo kanyo? Jondiko mago clerks mag ODM. Halo? Jondiko go ekimo chung'ne konyo jopiny mondo bi ginyal luto ombulu magi. Achiel kuom gi ema osechopo mabende ochopo gi wach mabende wachore ni wach opogi wacho na achiel ne mochopo gi machine achiel mowinjo ti godo e yor gombulu kata kaka inyalo ng'iyo ganda to dhuro ka endi mabende giywak ni koponi gini odhi kama ni to gimondo gokinyi to gibro nyalo wuok gi dog e yor manyo gi kata e yor tije gi magikonyore godo odiochieng' kodiochieng'. Millicent kata jal mantie kanyo jogo mathoth mantiere kar kanyo de wayr mana mara winjo pachgi kendo ka waduogo iri kendo ang'imiwa mana report machalo kamano to mana ka watieko wach password ni en ang'o? Ji osiko mana wacho ni password, ji gidwa mana password. Kidonjo do ng'ato sani nitiere gik moko maringo mane mbui twak manu bedo go juma mokalo e kaunti mo Mabe, ji dwaro mana password makata in bende iluongo kanyo mana nyakora moga jong mantiere dala ma samoro pok ochopo kata kanyo mar go gino. Password ni en ang'o? Ka pach jopiny mondo mi gilernwa ne to wach password minyiso ni gini bende gisepenja ging'eyo ni en ang'o. Jatelo adwa ni iwuoye matin mondo inyiswa ni to password minyiso ni pok mang'eni nyalo konya tiyo e Nyalenda kaka an kijana. Jatelo an kuomi ang' ni lerna ni to in bi winjo tiyo password miwacho ni onge ni kaluwore kod lony manyasani mitiyo godo e yor weloni. Koro an iluonga ni Victor Otieno. Korka password koni to ber nikech en gima digital madebe to koro ok dhi gwe sama walose ni endi. To problem mantiere ni koro gini koro debe dwa kata mana loe nikech koro ang' nochunwa ni wariti ne wabiro ka saa 11 okinyi. Surely mine ntiere kama dhi uso alot, moko nego bed ni dhi Corona Market odhi omanya alot obigo restaurant gi mondo giusi. To ketwa ni koro dwa rito gini makata mana we don't have any information. Onge information mwan go atol to wantiere line. Penja wi penja jaginen. Ero kama na nyadadhire nyadendi mondo embo mi wapachgi kaka kisewacho ni gisechopo ka okinyi owinjo gidog gi manya jober machiegni nyisa ni nyingi ng'awa to in wach password ni inyalo wacho ang'o ma uketu ne uloso ne mulolongo to gima dhi nyime to kuom nyinga iluongo ni Matilda Dhiambo. Nagocho Panpieri kae to nwa mondo gokinyi to wach password ni to kang'eye maber nikech an asechopo nyaka mbele kucha cha ba penjo ni password ni to ng'ama ni kode to jogi ok lernwa kanyo malong'o koro abe ok tin ang'e nang'o maendelea mbele moloyo to gine maging'eyo. Koro ang'o ma inyalo wache to ang'o munyalo kwayo mondo mi otim kotenore kod password ni mondo unyal luto mbulu chon unyal dok e yore mag yuto? An gima nakwayo ni ng'ama nigi mong'e password kaka itimo mindo bi otime sama chon wago kura wae nwa mondo chon yawa ber kwadok e ot chon. An gi nyinga iluongo ni Denis Oluoch Owino to mede first time mara mar go ombulu to midhiero mayudo ni first time mara mar go ombulu adonjo mondo ago ombulu mara maber ayier jatelo mahero tachopo tayudo nati password onge. An wach password ni ok ang'eyo en password aila mane en jidit kose en password miting'o ikele gi gari koro ok understand what is this password about it. Mokwongo niluongo ni Peter Odero ajadak ma Nyalenda ka. Wakwayo jochung' duto ni sani ne ogise campaign moromo
koro kara go kura ka ok wadware campaign ka ji no se make their decision ng'ato ng'e ng'ama dhi yiero joma sani obiro kane okadwa campaign we won't tolerate that. Mar ariyo securities wetewa motiyo ka wadwaro kwe kane ochuli ni bi keth ka to ka idhi chuth wadwaro peaceful election watiek maber ji owuok kaka ji mor ok wadwa koko ka. Erokamano. Koro ang'o minyalo wacho wach password nikech oganda mang'eny ma bende oriedo kaendi gikia ni wach password minyiso ni pok ochopo nikech achiel kod apisas mowinjo kony ji e goyo ombulu to osechopo to wacho ni osechopo en gi masin lakini password mar yawo masin no pod onge. En mana kaka simu wuon simu mong'eyo pin number mare. Nitie returning officer for the polling station. En manyaka obed gi password mano security mondo kik ombulu kwal. Koro en manyaka obed gi password ma wambe san wan kane. No wabiro ka saa 11 to warite mana nyaka mondo ibiro yawno password no e kwa chago kura. Password ok nyame clerk kech clerks nigi interest magi. Koro nyaka returning officer manyaka bed gi password wabeda patient warite ni returning officer ubeya onwa password no wachago kura kwemwa kwayo. Usewinjo kuma ndache nitie kama osechope nikech oganda koro chunygi dhi ka jok. Mano gima ok nyal ng'e sani nikech returning officer sani chalo Goldi. Ok wanyang'e kama entie be ok wagom no ng'e kama entie. Wan warito no biro oyaw no password ji chago kura. Kamano. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Pitu Tieno, ane Ramjam. Ana jadak Manyalenda Bika. Awa mondo ne gini mondo wago kura lakini koro gima kendo go wano kama tinen manani password lakini koro yudre ni password no sayudre process osechakre kendo wadwan mondo wago kura ni wapog thuondi maduong' moloyo wanyalo wacho ne jok manie campaign ni koro seche campaign oserumo weche mag mamendni mayeye manye nitiere ka koro mondo kik bedie wawacho ni jogo koyombi tibed thuolo gi yombo moyombi godo mondo wasir ng'ano moyombo mondo waket Raila obed president bende marwa ma Kenya kae. Omiyo wan kaka jodak Manyalenda bi kae wadwaro ni mondo gino obed mar kwe kendo wagoye gi muolo maonge koko moro amora. Ka dipo nitiere ng'ama nyochwanyo ng'ata ma jadak ng'ata ma nyochung kata ma nyejachung ochwanyo thegre uru kode kawuono mondo kwe mondo obed Nyalenda waka wabed kaka wasega bedo kaka wadak pile. Erokamano. Mana kamano Cleophas kaka isewinjo oganda osegolo pachgi utenore kod wacho fungu ma winjo yaw godo masin ma itiyo godo e goyo ombulu kaendi mondo migi yier jotelo magidwaro. Ageno ni jopiny go endi oduoko penjo kata mane thagi kata mane thago ng'ato ma nyalo bedo ni neno Ramogi TV gi sani ka openjore to wach password ma jo piny ywak ne mondo migi nyal go ombulu ni to en ang'o. Ka kamano an kuomi Cleophas. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kendo koro winjo wach password ni. Password kendo kaka winjo kaka Domsiano wache kanyo kaka nyadeni machielo bende olere kanyo yo makare mana ni password pok ochopo ni password biro mana gi gari. Millicent Adhiambo wangwa duogo iri keno e cheno mar mbaka romo wago kodi mbaka kotenore kod welo madhi nyime kaunti ma Kisumu mar duon bura mara ODM mano kuwuok Nyalenda kiwuok kanyo ridri kendo nyaka Yodonga mondo ikonwa ni en ang'o matimore gwenge kae to kwago ng'wech kendo wachopo nyaka sub counties mamoko mantiere e gwenge wa ma Kisumu. Erokamano ahinya ka koro wantiere kae watieko twako kiny masani kendo wada mana winjo gigo ma waselose duto ywak jo Kisumu mantie kacha wada mana tieko gi winjo pach janon weche mag siasa ma wantie go e studio mara makawuono mano National Dongo pach mogi kotenore kod gino mowuok e kaunti ma Kisumu jogo magoyo ombulu mar welo mar duon bura mar ODM mano e kara mane sikul mara Panpieri iwinjo gima giwacho wach paso hik makamagi lony ma sani pod theko wach ni mogi kaunti kod ma gi twak mano go kono go kiny. Okay, asante Cleophas kwa tieko ka wuoye wach mar gima dhi mbele Kisumu kata osebedo kodhi mbele kata dier machien kae wach mar password kanyalo temo lere kaka winje an ineno ka sambolo jogo nyalo seto these gadgets ni gidhi tiyo e yo moro to as long as ni obedo gi interference let me say ni network kaka machielo wan gi Eric Gono wacho ni welo ni nitiere mapendeleo sana nono to jo kanyo mag jo ODM koko tang to gidhi lalo kuch jakom mathoth. Zebedi Bodo wacho ni nyiswa welo mar Kisumu North Ward kete mana ka nikech Millicent Adhiambo kantiere Kisumu dhi miyo watwak
makare gigo duto matimore e kaunti ma Kisumu. Steve Dom wacho kanyo neno wa yo makare ken bure Nairobi ka wacho ne yo manyo mana password ma Nairobi biro odiochienga mano kosekalo kiny tarik 21 mano chieng' tich ang'wen welo timre mana e Nairobi kae ka wantiere kanyo gi Comrade Sankara wacho ne manyo mana password Nairobi kae kotimo campaign bure Nairobi kae erokamano ahinya kaka machielo bende wantiere gi jogo mawacho neno wa yo makare wantiere gi Msoi Abraham waneno ka intiere gwenge ma Australia kendo yudo wa yo makare kokalo e Facebook live kaka machielo bende Edwin Oumo yudo yo makare kokalo e Facebook live karkanyo Masi Kiplamai wacho kajo ni chamuge yamune yakora muge juang maokol mathoth biro e twak mapoda warito mar keloni mane chenro mara mbako romo kapok manang'o chopo ang'wayudo chenro mar orako kaeto chal mar fwambo kete mana kae Ramogi TV chenro mar upeny pod dhi mana nyime. Nyinga Cleophas Oloch oriti masani. Wherever you're going this Easter, take View Sasa with you. Uji nice na mamix kali, suitable for the whole family. Tuesday, but I'm on a Friday vibe. Cheza chini chini. Cheza chini chini.